Acheje abirio kuma boro ma itudo gi wang'o tesendo bila mamawego wegi rambun kagirito burano dwe manyien. And right now we are calling for justice because revoking our internship offer letters, it just means damage to ourselves. Jopuonjre masomo tij nas ochwalo ywak ewi okang' mar jatend migawo mar thieth rucho nyinggi e listi mar jogo ma omiyo rak. Wadwani jopur ochul kuom byproducts mamoko mopogore gi niang' kende ma kaka nowache wadwani mondo pesa michulo jopur obed 7,000 katin mogik. Riwruog jopur niang' Kenya Sugarcane and Allied Product dwaro ni sirikal omed nengo niang' nyaka Sh7,000 e tan ka tan. Machiegni nyakora mongi e weche manyien mag ka gi kacha. Nyinga en George Bati Dadikulu Tsunami machiegni. Jatend migawo mar omenda John Mbadi ochopo e nyim komiti mar omenda e od bura mar chiwo ler ewi weche mamulo sekta mar omenda ka ahinya wach gope ma Kenya nigo. Mbadi oyango ni 63% mar yuto mar piny Kenya sani dhi e gope kendo mano keto piny Kenya kama tek. Is for us to realize the percentage that we want, which is sustainable at 55% or below of debt to GDP in present value terms. The strategy is to consistently reduce the fiscal deficit yearly. In the year 2020-2021, the debt deficit to GDP was at 8.1%. Now that came down in the following year to 6.2%. And then in 2022-2023, it further came down to 5.6%. And then 2023-2024, which I've just referred to, it came down to 5.3%. There was a very ambitious strategy to reduce debt to GDP, deficit to GDP, to about 3.3% in 2024-2025, which, Honorable Chair, you are aware, backfired. Because I think it was extremely ambitious. But then, moving towards having it at 2.7% in 2028-2029 may not be too ambitious. And then this financial year, we have agreed to have the debt to GDP, deficit to GDP at 4.8% max. And I'm sure we will achieve that. Kawasuru nyakora mogeni mane en jalar Compton piny Kenya Paul Kigame omako bura e doho ewi nek mag rowere kod kethruok mar ratich oganda pachoka kowacho ni sirikal obuono wach makamano kata obedo ni piny Kenya en achiel kuom pinje manoketo kokgi e ogirimiti mar rito ratich oganda. Ma biro bang' apis jomin buche rem mako burano ka jogo ma igeno mondo duok penjo oting'o jatend migawo mar arita, ogai mar obila, director mar okwach kich, apis mochung'ne ng'we maling'ling ma iluongo ni NIS, Attorney General e kind apise mamoko. Kigame wacho ni poni burano kowinji kaka dwarore pachoka to gidhi tere e doho mar maunde piny mangima ICC. Kenya has become a police state that kills its citizens, abducts them, tortures them, and then charges the young people for terrorism. We have seen police arrest innocent Kenyans simply asking for accountability, pull them like they did Albert Ojwang from his home in South Nyanza, bring him more than 300 kilometers to Nairobi, kill him, and then lie that he killed himself. But the perpetrators continue. The police and hired goons as the bosses of security in this country watch with calm detachment. The authority to conduct investigations on allegations of crimes against humanity is vested on the Director of Public Prosecutions. So having failed to do that, we have now commenced what is likely to be the necessary first step towards invoking the jurisdiction of the International Criminal Court. Acheja biro kuma boro ma itudo gi monjo kendo wang'o tesendo bila mamawego chwale do kendo dichiema kawuono. Acheja go nyocha odonjna gi ketho mar njore kokalo e tayo mach kendo wang'o tesendo bila no e kinde mane ochwal pacho ringre Albert Ojwang manonegi kod obila.
owegi thuolo gi rambun mar siling 50,000 moro ka moro. Kata kamano, achich mar auchiel to owegi rambun mar siling 200,000. Burano kendo ibiro winji tarik 14 mar dwe manyien. Riwruoge ma kedo ne ratich oganda okwedo tiyo marach kod chike ma osebed ka itiyo godo e donjo ne joma omaki e kinde bang' ng'anyo ma buchegi nitie do. Ka giwuoyo e boma ma Nairobi, gikwayo apis jamin buche oganda mondo mi ochung' motegno kod ochung buche duto ma osebedo ka dhi nyime kaluwore gi ng'anyo, ka wacho ni ng'anyo ok omakore kod njore moro amora. Mawaluoro en ni samoro ka waseneno kaka cases gi dhi e court kendo itiyo kod chike mag prevention of terrorism marach, to nyalo hinyo tijno ma watiyo kendo ma wakonyo godo sirikal mar mondo Kenya obed a safe country. Kenya bende obed kaka osemiye global profile. Ka ok wadhi mbele mar mondo lernwa ni to sama vijande wabedo charged gi cases ma are related to terrorism, to gin mana vijande manodhi oko motimo demonstration ma wantiere nyaka gi chike ma olero kaluwore gi katiba marwa, kakoripo bed ni DCI kata mana DPP, Directorate of Public Prosecution, kata Inspector General of Police, magin jogo ma waseluonge petition ni. Dware ni mondo lernwa ni to sama korimako vijande gi, to ripo bed ni chik mane mitiyo godo, to ripo bed ni chike ma itiyo godo go gichakre kanye to gigik kanye. Prevention of violent extremism and counter-terrorism space have petitioned the court to declare all these prosecutions that are related to the June 25th and Sabasaba protests unconstitutional. And before that, we want to tell members of the public that we also want those prosecutions to be halted immediately. Moko kuom jokanyo mag duond bura mar UDA Mombasa ywak ne jatend piny Kenya William Ruto mag kone chalni wiye wil kod joge mane ogone ombulu nyaka ne otim winjruok mar tiyo kanyakla gi ogai mar ODM Raila Odinga e bwo chenro maneno ni broad based government. Ka giloso Mombasa bang' bago romo mar lamo kendo lando kwethno motelgi kod jata chenro mag duond burano Mombasa Mildred Odinga onyiso jatend piny Kenya William Ruto ni chunygi kidek tho kendo rem goyo ombulu e yiero maduong' mabiro kadiponi ok obiloko pache mar paro joge manitie kor gwenge. Kata kamano ne giramo ni nyaka sani pod gisiro William Ruto kaka jatend piny kendo gidware ni ochop Mombasa mondo gibag romo mar yango midhiero manie duond burano kadho wadh nam chumbi to kod kaka inyalo rakruok kod midhiero go. Mungu wetu wa kujitokeza hivi tutaka Ruto ajue kama tuko. Chenye zeroka juu afike chini ajue kuna wananchi wa chini. Kura ni uamuzi wetu, sio mwanasiasa. Sisi tutampigia Ruto kura kwa sababu tumpenda. Ikiwa wanasiasa watakuwa wanasikizwa wao, mama wameamua hawatapiga kura. Kwa sababu sasa hii waliopata chakula, pesa, kila kitu ni broad base. Wamama wangu wa UDA walalamika hakuna kitu wamepata. Sasa hii siasa ni nyege, ni kunyegezana. Na hii siasa ni ya mwisho. Wamama wakifaidika na sisi tutapiga kura. Wamama wasipofaidika afadhali tusipige kura. Hatuoni umuhimu wa siasa. Kwa sababu siasa ya Mombasa ni ya ubaguzi. Tumefanywa ngazi kwa muda mrefu. Especially mimi nimefanywa ngazi. Mtu ukipata siasa waona tulikuwa katika Jubilee ikageuka ikaja Azimio. Waliofaidika ni watu wa Azimio. Sasa hii tuko ndani ya UDA imegeuka imekuwa broad base. Wanaofaidika ni watu wa broad base. Wale wanaoletea president kiti hawajulikani wala hawatambuliki. Jochiw thieth magin nurses ma jopuonjre maromo 306 ma oweyo oko e chenro mar dhi e puonjruok mar thieth ma idendo gi dho ngere ni internship pod medo ywak ewi kaka koro sani gidong' maonge kod paro kaka gidhi konyore kuom higa achiel mabiro maonge tich kata internship. Jopuonjrego thothgi wuok e kaunti ma Kisii kod Nyamira kendo gichokore mar nyiso kuyo margi kod ywak ne migawo mar thieth. Yiero mag jopuonjre mawinjo oriwre kod kuonde mag thieth e yor oraka mar internship nyocha okelo liet bang' yangore ni nitiere jochiw thieth mane okaw e tok chik kama moko to we oko. We are not happy with what the CS has done, and right now we are calling for justice because revoking our internship offer letters, it just means damage to ourselves because we were prepared mentally, financially, and everything we have put into this has already
it's being shown that like it's in vain. We've spent so much to be here. Personally, I come from all the way from Nakuru, Nikamagrate huko, and right now I'm being told that my internship have been cancelled. All this through my book is already filled, and now going back to take my letter in the name of it has been cancelled. It doesn't make sense. Remember, we submitted our documents and everything for almost 3 times. Number one, the school submitted our list. We were confirmed by the Nursing Council of Kenya. They called for another resubmission. We were still confirmed as we have merited and certified the Board of Examiners at university level, and we are not revoked. So at this point, because the ministry is, I don't know, I can say confused or something, now they are trying to find out, to find people they can replace with those who are complaining. But remember, all of us have merited. Someone like me, if you tell me to go to school, there is nothing further I'm going to study because I've done everything, all the coursework. In the letter, in the offer letter, they've clearly stated that with a completion letter indicating that you've completed the program, you are eligible for internship. So revoking our letters on the ground that we're not graduated is absolutely illegal and violations of the terms and conditions of internship. Riwruok mar jopur niang' ma ong'ere kaka Kenya Sugarcane and Allied Product KASAP dwaro mondo piny owacho omed bech niang' nyaka Sh7,000 e tan ka tan, ka giwacho ni nengo mar pur niang' sani oseidho malo. Jakom mar riwruogni Charles Atiang' mag Awendo e kaunti ma Migori kama ne giyawe bad riwruok manyien mar ASAP owacho ni ka opogore kod sukari, kembe mag niang' yudo mwandu mamoko kawuok e niang' moting'o molasses, kendo sa koro chopo ne jopur mondo gin bende koro chulgi maber. Bende riwruogno dwaro ni mondo gope mag jopur niang' ma pok ochul kod piny owacho ochul mapiyo. Obiro wa branch kata yawo branch wa Masoni kawuono, wakelo new blood kata wakelo remo manyien kata telo manyien. Telo mosebedogo gin telo mosebudho makoro konyo jopur. Mane omiyo ne wachopo Kamasoni ochoko gop jopur mochopo kanyo. So telo mwaketo kawuono biro keto teste ma make ni gop japur ochako timo ang'o, ochako bedo. Wawinjore gi riwruok mar KASAP mondo mi wawach wa jopur ni gidwol achiel. Wadwa ni jopur ochul kuom byproducts mamoko mopogore gi niang' kende ma kaka nawache wadwa ni mondo pesa michulo jopur obed 7,000 katin mogik. Rumors ni jok moko nego gol ma ok dhi tiyo. Te wakwayo ni instead of timo mano, onego bed ni gi create opportunity mondo accommodate jok manyo nitie. Nikech Soni nitie gi a lot of byproduct kata gik mang'eny monyalo timo. Koro nikech population medre, to population gi kopo no gol moko tich to Soni no kel ka mondo ndikwa tich. En gima is very discouraging. Gimany kaka ginyalo chuogo tije mondo tije obed ne our younger people mondo community odongre. Tim mar Bunge FC nyolimo Harambee Stars e kar orako margi ma Kasarani. Kapten mar Bunge FC Otiende Amollo jiwo jotugo mag